ahinya. Nyocha winjo ni billion moka par olale sha. Tingeni money that is what was admitted. Nyalo beni even it's more than 10 billion. To weche mag pesa siko lale migepe opogore sirikal. Gin en wach matinde wang'iyogo. Kawone bonjo ni billion moro apar olale sha. Ang bange Ministry of Lands jo wito billion adi. So if you aggregate the cost of corruption and try to mitigate just a few and objectively pump whatever you've saved into the education sector, we'll have free education. So, Anatamongi Malongo, and I'm convinced that the overall governance environment is the main culprit. Okni pesa oge. En kaka watiyogi pesa ni. Ayore mag somo. To teach mandini nyoro se bedo katimo constituency. Apani it's something that we really need to be interested in. Ango motimo ma gike mag somo se bedo mayota hinya. Okay, the last time mana winyo wacho nati nyathi ka nyathi koro idhi mana school gi siling 500 to you are sorted. So it's not a populist statement because kata king'iyo the status of education even in terms of infrastructure to kako timo gike. So that 500 is sustainable. It's not populist. Nyathi por body school to ntiere jopuonje mabo make sure jopuonje ntie chiemo, like it's a very good environment. So someone will ask, what are the likes of Akinadidi doing? Manyalo bedni seche moko bende wanyalo borrow and amplify it into the overall governance environment. Then wanyalo bedo template wanyalo tiyo godo to get the cost, to control the cost of education. Kech gimoro mano wacho mana pani seche moko bende onego bedni wanono matut. No wacho nati a CDF ka ochiw pesa mar budget mar education. Wacho ni traditional kaka jotelo timo ka dhie school kata gembo kacha dhie school moka Karamura primary to achiwo 3 million. No wacho ni kapo ni chiwa kamano to pamni kiwuko kaka mae to VAT 16% oselwese. Ang contractor okaw fees ni. So by the time you are getting whatever is left to brick and mortar and all this infrastructure development, out of 3 million, you circumvent the tax environment, and then these cost leakages, then the yudo kaka or arrest. More make sure almost 90% of pesa moyudo mar education is being used for that particular endeavor. And then on the question of illegal levies, it makes a lot of sense. Kaponi pesa monego bedni sirikal chiwo ne weche mag tiegruok okochope school. On the face of it makes a lot of sense. Ne kaka japuonj brochuna mon koro wakonyre gi janyuol paro kaka wanyalo bridge the budgetary strains, but apparently the risk which has always been and has kept showing, and we also have a decent number of leadership within the schools might take advantage of that to basically extort. Mano koro nginja ne gidhuluo moro mondo janyuol moro nitiere ala kucho ma ochiko ite malich odwa winjo gino. Koro extort, yes. In the sense that okaw advantage ni wachin seche moko kata gimoro kaka pesa moro mar facilitate chiemo dwarore to ngeni koro wacho ni wi kanyathi gol kata siling 200. Yes. Mondo at least nyithindo kik ri kech e school. Kangu golo siling 200 nyathi chamu chiemo ma if you assess it economically it's basically 40 or 50 shillings. Moko bende they even go overboard. In fact, manyocha admission team already, we received a lot of complaints. Idoka school, part of the admission requirements, ondik nongi sinati, nyakidhi kao uniform ni eduka machal kama. To kidhi kanyo, since it is a requirement that is mandatory, okinyaka uniform kumora mora. Idoka, in most cases, the suspicion endeti, ngani school ogonjama katagi won dukani, and the price is constant. Ma nyakuchul mana mikech kichopo gi material mopogore to okidhi bed admitted. Korido kas chemoko the cost of education also on the side and gimoro mas chemoko bende wanyalo chin chemoko, some of them bedo created by the local administration themselves. But then overall the leadership environment both within the school the telo mar sirikal onego bed more intentional in terms of accountability
and budgetary allocation within the education sector. Because kagi kumwa lose to corruption on a daily basis, the billions ma osebedo normalized. Poni wanyalo aggregate even just a fraction of whatever we are losing and pump into education. Onego beni janyuol kwa pesa. Okunjo beni janyuol kwa pesa. Mano wach ma Maxwell wacho. En karang'o ma amede. Yes, inyalo wuoyo japuonj kasto nitiere penjo mabende adhi luwo godo mano. Yeah, nikech generally picture mosebedo painted kata kikwa pesa e school to ni japuonj ema kwa pesa, ni headmaster ema kwa pesa. Seche moko kata pesa no okale gi Parents Teachers Association kata Board of Management ni mondo jonyuol ogol pesa ma ginyalo konyo godo school. To nikech ng'ama nyaka kwa pesa no en headmaster kata principal. Koro iwacho ni principal ema kwa nyithindo pesa. Koro principal ni en nyinge oseket kama en ng'ama lich e school kama en ma kata koringo gi nyamburko moro. To ni nyamburko no pesa school emotimo emong'iewo.